kwane ka onge nikech business partnership ok nyal timo gimoro ko involve your partner koso itimo ganang pesa gino ko beni ka onge no ko beni ka nyaka na bed kanyo kata ka Rubio ko nyaka na bed kanyo nikech I use a lot of money in that so na expect profit of it wona ko beno kawa to wane madhi kode kwano pesa ni kode ano ko se kwan pesa dhi mbele moko kwano koro ok dange kata kiwuonda kata mana kaka Rubio lala mekano daki yie kata to nikech soto no pong adier so no pong no pong so no pong mabendi Nyando, I saw the live. Nantiere live that day. Nan donje live. Nan I know everything. Yeah. Ko mane kumane makoso cha kuuoke man adier anakoso pesa, akoso pesa. Kata madugo na kuru. Muzije pega machako mia pesa. Mapesa ataka mia kabini shilingi 1000 ami Rubi kataka 1000. Donge kozari yambo. Nyando gimalit koro ni ji yuak nyaka jotugo yuak ni negi perform oko chulgi ogineno siling kata matine launching won launching be won oko neno kata ber launching ne ineno gikaelago aya anbe neni kai anbe wacho ni kiani viombo no kwae kian no bedo ayad ok no neno peski ineno magan go is not part of this discussion an ka dwaro ni mondo wawach mare en wanyalo wacho ka koro launching osetimore mare is just some 3 weeks down the line wana uwe wacho launching wacha uru wacha chiel kikre uru. Okay. Koro pesgi te babana. Wacho niero jogi wacho ni chulo gopegi. Koro pesgi te ni chulo gopi ka te maniso bedo kitiyo go left and right ka launching product. Ina na Lucy, ina no pesa gima miyo kata una wach ni mai pesa manu ok adhi bedo trusted. Pesa mana wawuok te kana wago ago kwan kana nyiso Nyando it was 69000. Nyando ni namiyo 6000. Pesa gimodong emeka na chulo 10000 securities mane tiyo na keto securities apar mane wuon club nyisani security apar emanyalo timo ngowa emanyalo run that event security ni miyo 1000 mano ji apar mano 10000 Prince Emeka na miyo 10000 Anya Joseph na miyo 5000 Roitanda na miyo 5000 Oticho Jasuba amiyo 15000 Amiso Tuango amiyo 24,000 kidogo point of correction Iwacho no Ticho Jasuba ni miyo 15 from the get money koso Nyande manoro pesa from the get money Nyandoro ne cha was just a deposit. Okay awinji koro onego beni wacho maler ni Oticho ni miyo balance ya balance mar 15 ya ikete maler balance mar 15 Amiso na miyo balance mar 24 mano nonego beni na miye 30 but na miye 24 nekich nanno ka pesa no was netima ngane ok diro mo seche go binini securities gi ose andaka Emeka ba miyo siling 1000 Roitanda na miyo 5000 Anya Joseph amiyo 5000 securities ba miyo ngowa amiyo 10000 amiyo 10 Koro aneno ka atima ngowa aneno ka palenia ni alusi kaka jowetewa gigi tete ngani timo without my concern inda to ne wantie kode gigi pango ni kianga na demi okia pesa di kianga na demi pesa di kia wakel ngana kia wakel watema none go beno kata pin month before this thing because ko cha kia tore ko ka weche gidugo amiso kwa mona room mane makola ari mbanya kamiso ne bana de yonge pesa ka Inja. Koro bwanani Kevin Jakabondo from where I sit anto na forgive but I won't forget in my life. Din mane timo no very very wrong kacha kadoga idone chaisa ikao chiegi kendo emata kiketo nyaki gate nuto kokoto pesa namba chaki wacho ni kia mari chiegi kia whatever mane kuma na maku ni nyaka kawuno ni poku yuwilga tatio get a lot of money mana na expect pesa kanini ana machaka pesa machaka yudo kendo chaka poko ne nyaka bwana mirubini uma kolo dichiemgo pesa mara matis ma yudo ni na kolo dichiemgo in jaka Kevin Jakabondo chaka mi nyaka pesa siling 1000 koro nachwano rasaidi iwinja
Ambe andana nyalo chwanyora na chwanyora gik mane timogo from that day manango ni you are not a straightforward person okingat mano makare kata ka winjo weche kaka nobedo karubi chaki waka dirubi so ka perform anyway wawe te launching go mago se dikamano rubi na iwaka ni yake bin ka bonda ni bedo ko tino idak na ki tulogo din gope mage ma wadwa ngeni gen gope mage mane tulogo sawa koro nyama ada nyisi watch launching oserumo koro mae events after launching Shoma pango ne Ruby mano after launching Shoma pango ne Ruby ne Beerport Club Kombewa after launching mane shoma goyo kode nyaka no bi after launching ja Beerport no nyisa ni pesa monyalo miyowa en siling 6,000 to wane mwagolo bana gi posta kech were ni nekech angowa nekech ne okia Ruby nokia Ruby gimo me nyisa kamana abiro mi 6,000 igol bana tigol nyaka posta kore ma nyiso nyaka Ruby ni kae wadhi tiyo ne 6,000 na oro ne ananyise ga message mar pesa moro so no kai ango so no kai 3,000 koro alusi ing'e weche mag show ngato mi 6,000 idwa dhi Beerport Club Kombewa jatugo nigi ji 10 midwa tiyo from Beerport iterogi from Kisumu igologi from Kisumu to Beerport kendo idwa ni duokgi bana be ine miloso posta bocho ni ine migol iwinja koro chieng'no atemo dio pesa no mane jotugo ne ochul na temo dio pesa no ma jatugo ka jatugo no yudo siling 250 nikech adier kigo kwan niya gini ji 10 wadhi Kombewa wawuok Kisumu transport materowa kendo machak duogowa pod ni mane pesa ni michak ichul joge ibinja yeni ine migolo posta imbe miloso nyaka bana to yudo ni natemo ma jatugo no yudo siling ngama no yudo pesa mang'eny ne ja keyboard mana chulo siling 500 to mano shomo time no vyombo no haya time ni shoma wago kode mokwongo nitie osiepne moro mano biro godo from dala iwinja osiepne ni mano biro go from dala ni nentiere ga ng'owa nentiere gi vyombo osiepne ni kwa go shomo kwongo chieng'no osiepne ni oyaw koda lweny Kisumu ka dwa timo ng'owa ka dwa goya ni ere kaka watiyo gi yige to kochule pesa tapenjo Ruby igolo ng'ani dala mikelo ng'ani Kisumu kae to kinyisa gimoro amora niya kech Ruby no nyisa mana ni gigwendo mano osiepne gibiro bedo ka gitiyo gi gigo noko nyisa ni ng'ani biro dwaro ni mondo ng'ani chul ng'ani nogolo koda lweny e plot kama na kete jogi mondo dage tong de onge luor gi heshima ma jo komo wadaki ne ntiere koda ne lweny mane dhi kelo wach maduong' manyiso Ruby ka ng'ani dwani mondo chule to pesa be onge adier mana uyudo siling jatugo no yudo 250 to embo dwani chule kendo dwani chule siling 1,000 katin e drum set gi keyboard awe pango shows gol ng'ani mondo dogi nikech odhi matek to ok wadar lweny kama wadake ka onge Kisumu ka onge ng'ama nyayie mamiyi ot ma chuo abich odake onge ng'ama nyayie lakini luor gi respect mana an godo gi landlord no iwacho nani wawe gi timang gibed kanyo for the time being koro kane lweny osechakora nyiso ng'ano ni timang'o wuogi mondo timang mondo dog nikech idhi kelo lweny to Ruby be pod pesa moyudo e show onge malich manyalo afford chulo instrument no agolo kijana no modok mano show mokwongo mar Beerport Kombewa alusi kapok agolo kijana ni mondo dogi no wadhi show mar ariyo wagoyo Chadwick's Kombedu imagine wadhi Chadwick's Kombedu sound no chando ma Ruby ne okotiyo wawer ni to sound yawa Vicky Wodolari ne nitiere Vicky Wodolari no biro nyake show no wawer ni to sound ketho ma show chung ma sound of the mochwe ma kata show no nokogo imagine seche gi en saa 6 mar otieno kamidwa gole tuk maduogo jogi nyaka kuma na keto gi magidage onge ng'acha chabo nyisa ni won club nyisa ni onge pesa madanga mi nikech okutiyo hivi anang'eyo according to management
before iwuogi ba winjoru pesa makama midimiu sound en gande maru koso sound en gande marun ba sound ne marwa to winji sound ne marwa wun bano wacho no dhi miya mana siling 4,000 nikech pod okia ruby an nyaka gi contract mana sign gi wun ba no wacho ni 4,000 emo dhi miya no ngani notemo mo miya deposit mar 2,000 nyando 2,000 contract mar 4,000 tiwuok Kisumu nyaka kuma wacho en kure mato Chadwicks kombedo nitie Kisumu ka bute airport ka okay dongi geta okadwa ni nyithindo gi onindi nekech ging'eny to kaka ginyalo yoro mar chiemo bete koro wacho ni wadhi atime siling 4,000 ni mun club miya siling 4,000 kendo dwa ni wasign kode contract dong chunni mondo sign nyando assign ne yeno kendo yie mi deposit mana ma 2,000 sound ro nyisi sound ine mibiro go na wuyo gi ja sound ama oro ne ja sound nyise na oro ne deposit dong 2,000 mano miya ni na oro ne ja deposit sound no be odhi disappoint wa mano nokwatiyo chieng' no sato en sa uchiel utino dhi romo sa 7 dong agocho ne japiko nyando agocho ne japiko koro ka deposit won sound network to kai kende won sound network 2,500 iwinja un koro ngwa tiyo ne 1,500 koro winji manager nitie ka jathum nitie jagothum nitie ka nitiere jotugo nitiere ja keyboardist nitiere jagobul dongi makore ema nyisi niyo mae pesa mane dhi dong ema ne dhi dong to nang'e ni pesa ni ka kech mwadhi go piny maka piny omorune to nanya yudo tuk maduoko nyithindo gi tuk nang'e ni dhi kawo na siling 500 iwinjo maduoko gi kama contract mane sign go beni tango ne jathum ni mane sign yawa contract no sign mago nyaka picha matango ne nyaka ruby ni ya ba ka wadhi onge kamara mara matie gi ruby moka nyise ni ba wadhi tiyo ne pesa makama ruby nyalo nyisi entiere kae kamora mara mano kanyo sab no chando koro pesa uno nindo kanyo pesa nindo to mano digocho kanye after mano digocho kanye relax sama pesa no nindo ni do nyingeni one kai kuma wadwa dhi e be onge saben sabiru tie ndo ngochuna mondo amany jo apikni nyando mondo joge man kaka nyalo chopo ot manyi wada timo nango japiko dwaro siling 600 trip ka trip pesa umano dong cha de yun club ni suni ok mi to no tio japikini adek kigo gi siling 600 mano pesa di mano dong siling 1,800 koro natemo matek ma gocho ni monyo japikini ma gocho awuyo gi jok mang'eyo pesa mana tiyo gochieng' no nen siling 1,000 iwinjo mondo jogi no chopi nikech an ruby ni mana idho go ang'on idho godo apiko chieng'no ne wan nyaka gi BBC chieng'no ne wan gi jatugo manyako iye kanyo and it was very risky ki da un gi jatugo manyako nyaka make sure no chopa ng'owa ochope ode kuma no ai mano ro ko idong nono koro abani rum maber winjo kuon ma pesa ne dhi ma wenda up ni koro gothum nono show mapango tok mano show ma dede ni cancel nango show ma dede gi momiyo na cancel nwachopo kan wachopo atani mano aparo ni mane kuma nogo be na dhi nikech mane show mapango next koro kana pango show ma dede nanyiso nagocho ni an ya Joseph manyisi ni an wadabi dede to dede ni wadhi ng'ado gate dede ni ok chul nini alusi kapok adhi e show ma dede ne wantiere gi show manini show ma rangue manager ingeni seche moko ndie ka sanga ko ingeni manager ingeni ya gik mikona seche moko ka adapt koda kikine ket tesre ichwanyni onge kaka wacho ni manager awinjo gigi one by one some of them they're not adding up manager onge kaka nyalo wacho ni ya kikichwanyri bro please you know me very well ano kaka tingande feelings wacha mama na loso moko be maber onge kaka nyalo wacho ni ya idwa tiyo kod transport idwa kaka jogi dhi nindo jogi dhi chiemo dokine duok ka niwacho ni kia soma kule nok dhi chul mani konyo jathum koso mani ino jathum saidi nikech ama jathum en mane tije motiyo
Nyando, you don't inti gima de tong de nyalo understand. Iparo ni kadi ponio okapango show ka sego simu kamora mora to ngenga mo yemia show. To ngato nyisa mana ni inyalo tima ngowa, inyalo biyo mondo ngad gate. Jogi boketa tesre kani ok dang gibed kae to kopangne gidi godo show. Winjo that feeling adier. Idwaro mano koro kiwach ni nok chul pango gate. Iwacho ni nwadhi ngado gate. Nikech kata wambe mane watimo chande, mane watimo Nyamasaria chande. Noko chule nwangado gate. Donge manen. Makoro na wacho niya shoma dede no na. Koro kwacho ni ok chul, to mano nitie kaka ikete niya utiyo nono, udhi tiyo nono. But mingado gate mano dhi chulo. Jok ma understand to understand tu. Emomiyo na wacho niya kapok adhi e shoma dede, nitie shoma man wadhi goyo nini, man wadhi goyo Rodiko Park. Yani en rangwe, namba rangwe. To show ni chule 15,000. Koro na gimomiyo napango shoma dede nyando nen ma. Nangeni ya apango show achiel medhi chul kachiel adhi ngado gate. Dong koro winjo point ni. Achiel chulo 15,000 achiel adhi ngado gate. Koro jogi noro nwa deposit mar 7,000 jo rangwegi. Rangwegi jo noro nwa deposit mar 7,000 emane atima ngowa emane kai ngeni koro ka asechako hire tools. Wire drum set, wire keyboard gi beka distance miyo mogie. Ching man wadi rangweni tools notamo wama agola piko from Kisumu modhi nyaka Seme. Iwinja mwatiyo galo fachiel ikidhi manyo mana instrument Seme ma kaja japiko nochopo kuno gun instrument notamore manoko miye mani ngene waseketha lofu oselal wadong ka gi 6,000 6,000 kuka wacha ajapiko kendo chak duogo kuka wadhi manyo instrument kendo iri ngato ni Sam Jangolo mano koro Kisumu ngeni pesa tie transport Sam Jangolo ntie Kisumu Obonga Sam onoye otimango oye miyowa drum set to wacho ni drum set iwinja awinji drum set kwa dhi tiyo ndalo ariyo to nowacho ni siling 1,000 not selling yani drum set no higher at 1,000 ndalariyo drum set kitiyo godo iwinja to okay haya pesa manorni my transport magola from Kisumu gi jotugo yungu ne wan ji aboro jariyo modong norne gi transport ka wuok gi dala gi kocha ji aboro dwa wuok from Kisumu dhi nyaka Rangwe iwinja siling 2,500 mano tinga nyaka gi drum set gi nyithindo gi te kaka gin ni te nyaka Rangwe mani ngene already asera negative nekech aparo maber nitie pesa manorne jotugo kaka MC nyiero ne nitie jok pesa manotiyo yini kidhi timo ngowa kidhi timo gik mamoko ka chopo Rangwe band ne onge jack pin onge adapter onge before that agocho ne an nya Joseph mano yiete mango omiyo wa keyboard an nomiyo wa keyboard kendo keyboard go nwakawo gi katito ma an mana chulo ja transport mane golo keyboard kuma ne ano yiena ni keyboard wuoke asechako ran negative ka koro ngwech dhi Rangwe ka chopo Rangwe jack pin onge adapter onge yani gik mang'eny onge minyalo mondo gik otudi mondo gik oywagi anyiso Ruby wawuogi mondo wadhi Rangwe gi Ruby ni mo wadwa ng'iewo gigo endo ne cost wa 1,800 ka wan gi Ruby kwa ng'iewo mana gik midware band gi mondo gik obed nikech gigo Ruby ne onge godo mano ingini pod waran gi negative to kaka ngama manage nyaka ibed ga gi pesa ni mar akiba manyalo timo ng'ama manyalo konyo an gi penjo ba samane an oro mondo kaw keyboard gi ne onge adapter no komi adapter no nyiso na adapter no dhi godo kuma ne ntiere keyboard no miya no hatch manyiso ni nyaka dhi ang'iew adapter jack pin go mondo gigo bedi gigo ne onge adier ne onge kata ni chulo pesa dika keyboard japiko mane kelo keyboard viombo go mano dika keyboard japiko no chulo 150 mane wachulo japiko an won keyboard
winji anowe kiriambo nitiere pesa manwa ka ir manamba mar gari manwa ido nikech naonge pesa chieng'no manyiso manamba ni mina go miya tamede 50 ka chopo tang na ni kwa lor 150 yawa koro nyaka pesa japiko dang koro ariambe koro kata kan ja miriambo no dang ariambe nade Koro uon event uon maen Ruby complain kai mang'eny sana nikech en emomiyo wabede live ka kaka jathum wadwa to Ruby wacho ni e show gi tete onge chieng' mani miye kata ceiling mi wacho ni baba mate modong o complain e show gi te onge kata chieng' mi miye kata pesa koro iwinjo nani iwinjo alusi eno show mwagoyo namba rangwe show mwagoyo namba rangwe mane show ma nyawacho ni chieng'no nyawacho na miyo Ruby pesa mang'eny nikech chieng'no kanwa benwa kwamoga ne wakwong watiyo ga piko imagine ago kwan ne ajogi da wuok from rangwe jomoko ida piko nyaka dede nani alusi tapiko ni aparo ni ng'ato ne kani wuod Sara apiko ni oyie mi wapiko non lakini wacho ni wago fuel ing'eni pod wantiere club ka sa to gi saa 7 pod warito pesa mondo miwa balance mano dongcha balance no noko miwa to tengo magi ywago ge nikech tengo to konego beni manager kawo kabe tengo en wuon club wuon banda monego beni kawo tengo an manager ok nyal kawo box cha an ema biro ting'o box no kadhigo kata room kuma ninde kora adwo penjo mar tengo atinso manager ni tengo aloso kama kora adwo penjo mar tengo duoka ne penjo no nikech kar tengo kae an ywak kabisa maybe chako ywak kana pok idonjo live anto blogger is not an artist iwinjo adwo penjo mar nini mar tengo makwongo that is a hate speech bro weyanyo wadu hate speech weyanyo wadu ni an blogger weyanyo wadu bro aya cha ndio kila social media naka that is a hate speech bro jok manie live guy 90 people an nya Joseph aparunu ng'eyo to ma is one of the manager manitiyo gi Ruby to onge kako nyalo yanyo jathum ma female wadwa ni owacho ni an is a blogger is not an artist. That is bad. Mano hate speech bro. Yawa si poa kata kichayo han manade yawa pana mano kanyaliye ine ka koro wuok nyake live onge gimotimo Kevin ebu unmute onge manyala Wood Sara Sinya buko really yanyo ngato ne blogger an blogger awinja no yawa Wood Sara bimo wacho no ber to kwer video jogi nago yugi to na kwala de kanyero ka ko winjire gi Ruby ane former manager mare ko narao kanyo onge gamno ngina biro ko kana sema to gigo shwa biro ka pinyoru to okalo isale bwana tingna jinyaka dede an mana dio moga migori kido na tingni jinyaka dede na go mana kwa local fuel mar 250 ati ni ji adek nyaka dede ko to pesa nda moro kanyo to ayudo ana kende ne anya gi an kanika to wachung to nabiro gi ne jomo kor japia no raorongo ode koka ngeje Ruby gi no dong chien then arito kasi ritogi ado local instrument nyaka dede e ba ka chobe dede ba manager madede ko na ni bwana okalo na iso man best sound an mano iso mo bedo cancel ataka duogo from dede nyaka lao mana gine kama na no ngara pesa mana chango jo akeka kana icha giru mana de zakanye mana de totero kule yakendo ka nyanda akela deka each martin ine chai martin hapa ni wewe na wesi mama de koro nitie part moro kama penjo President kidogo nitie part moro kama apenjo manager ni to an nya Joseph ni kao vyombo ge okichulo aya ana chiel ni wacho ni sama nigi wer tengo mane giloso ni choko te ang'o momiyo nitimo mano ing'e gima manager duoka owacho ni an en blogger an ok en jathum that is a hate speech bro
gino mano rach okone be ni luongo kevo okone giluonga ni blogger. Don't do that. Sipoa kata kapo ni chuki ae manade kiki luongo okay, we apologize. Watu wani mondo wadhi mbele bana nani Kevin wachako ni kikwati kod vulgar language ka mang ne chwan chuny ng'ato iwinja kikwati wanyre uru kikwati uru kod wach moro madhi chwan chuny ng'ato wantiere ka mondo make peace e kindu kod bwana lingana mondo ja Sudan mondo make peace e kindu kod bwana miluongo ni Ruby ja Paradiso ni nikech aneno recording moro ka no post to mensona kasta gocho ni mume akeli kaendi mondo mi walosuru wechegi akwantie ka mar dawo ki kwabolu wach joturwa anasa yuasa yatu amiso twango bero sedonjo haya nyando anyalo wuo matin sorry uru kuom interact bwana notiyo gi language marach nikech anya Joseph ema nokonyo ji gi Viombo to sani koro kinya wacho ni en blogger Viombo tek nyiewo mano namba 1. Namba 2 Ruby en ng'ama nie grupwa mar Nyanza artist to sani waloso group wadani mondo group okonje moko ka Ruby ja pesa aparo ni winjo gima wacho wamanyuru kaka koro wariure kata ura rambe moro matin tok liend toni wang'iya ne kaka Ruby konyo kata kimiyo mana matin kata kiyudo mana ka oyudo wada pes keyboard kende to sani koro bedo marahisi nikech Viombe maneno wakelo shida kae to bwana mutiyo ni en blogger no bwana samoro inikia kata wero AEIOU koro kiki dongi wuok kamano to nigi thumbe YouTube kendo perform live mane wango yemo mi adonjo kecho kiwacho ni jathum moko compost thumbe gen blogger wase kwang'ono ba ja Sudan wase winjo wase kwang'ono koro Ruby winji nyando listen nyando emondi ane organizer mar Nyanza artist Ruby tok gine matoni ndiye majapesa pani winja ka japesa secretary wabeduru piny Ruby obi mondo wang'iuru kata kwanyalo somoro matin mondo at least mane wakony go Ruby wang'iyo ne ni rambe ni nyakata gol matin to wago rambe to Ruby oyudo kaka ikonyo aparo ni mano nyalo bedo maber ka ng'ato ni ja Sudan Ruby nosetimne nyaka rambe ayaneno ja German nitiere kae Ruby nosetimne rambe iwinjo ja Sudan Ruby nosetimne rambe ma instrument nogo beno temango nogo beno dhi yudo nonyise ni before October nogo beno dhi yudo ang'o dhi yudo instrument nosetimne rambe gi ja German loka wapenje ni arambe kotin dongone go beni to karambe no tikawo pesa no tidhi nyiewo nego ng'ano instrument pesa manade mabedo to karambe to pango kaka jaonge biyo winjo ja Sudan ido kinyal pango kaka ne to pango jok ma pesa lagi so pango lagi beda mos tire launching mantie matari madu marapa launching na mede mewa gigo mano natemo mana correct ja Sudan arambe no setim but ntie launching midhi tim koro no nyise ni ketimo launching no to gigi biro tema ng'owa ibiro kelne dong waro kange mano koro be nakelo mana option mondo wakonyre mayot nekech mondo koro wakonyre kaka jothum magik madwa chando Ruby ge mana kelo option kaka wanyalo konyore Kevin I'm getting you. Kevin kindly adwani kwa an ng'uono gimiwacho no ok ber kiki chake luong jathum kata obed mana ni okidware ni an ja Joseph en blogger to sama nomiyo Viombo to ne ng'ama ber kanyo kwa an ng'uono kitimo gima ber ok ber kiki chake luong jathum ni blogger sawa awinjo ne nyando ling mondi this is a serious matter wuogi an luonge ni an wena e gima timono mago walo bwana we uchaji an by the alusi an okachayo nini okachayo an but kaluwore gi ing'eno kata ka dipo ni an samoro nyalo bedo ni en koda ga gi wach moro like kaka otima ng'owa kaka ogoya ga indirectly ema tima ng'owa ema miyo nawacho kamano but all in all okawacho ni sijin wachar nikech kata an nanyise ni an nasenyise ni an to
thum migo to timo ang'o ber na kendo in gang'o in gi effort e tiji mitimo koro onge kama sega chae an iwinjo kama se dena chae kata launching mane watimo cha deno kalini but an wasedaj go maber kaka koro ogoya nikech wereni nikech nokachulo keyboard one day kech day one to natimo ang'o nachulo show ma rangwe na oro ne an 1000 pesa ma an daya nyaka gisani 1000 mara timo ang'o mar show to nikech show ne okatimo ang'o ne okojipa ema koro ano mako nikech Tengo mane olosi stage noriwore gi mar Ruby koro nowacho niya kata ne oyudo pesa kamano dong ninyalo pogne bat Tengo ka to miye kata chule kar keyboard mamano nanyise ni an point ni wacho no I understand let me just work on it. Okay, koro the issue mantie kaendi en ni ikone akona ni I'm sorry kuom gima wacho no to mondo mi wadhi mbele. Yeah, man, simple kama. I have admitted me achwanyi and I'm sorry for that. Okay, thank you. We acknowledge the presence of the German and Amiso Twango in the house kendo ononani Jai Jasori pia. Thank you for your support, brother. Gima mantie kaendi koro ntiere weche moko mag 20,000 moko mana winja to ka winjo ge Ruby iwacho ni ntie kuma nochulwe 20,000 tidok ot hach makata siling midogo donge nyando ayo poro onge show ma Ruby osegoyo mokalo siling 1000 mokalo siling ano ko poro ingeni kiluongo no poro to ana winjo weche go ka ngechan be mayal winji nyaka ka weche ga winjo ka dongine makoro yawa koro mondo mi Ruby bo wachane doge kaendi ngecha winjo doge kaendi nando weawu asaning manyaka ni sicheka awinjo kaka jiweyo kama kongero kama ana biso gongo kumdanjo kada German alusi tibi magonero kama kumdanjo ankoenda kwa ya pesa ga silence nam watch ma wachane ma jabu ikabondo poda nuni gini kende nyaka sani jok moko understand gidi mopogore gimomia aketo live lika jaka bondo yenyi jaka na Facebook gimindiko ka and gikmindike Facebook ok mora and gima na wacho ni from launching onge pesa misemia from launching jotukane wewe nindo oko jotuka iduoge riembo ka guogi Kisumu miluongo ni gima sai mondo ogogi jotuka motiyogo ini wuon jaka bondo adier giwacho ni mane gidwani na riembo gikoso gine mane gidwani mondo akwai mondo mi linga watimo launching Amiso Twango ni kae Amiso Twango pod ba di pesa dede no kidhie ne kicha Amiso Twango jo Amiso Twango ne manyi mondo chula Amiso Twango pesa ne okichula Amiso Twango pesa ne manodong we kama an launching no nge pesa mikete lweta chiegi manin ge gate an pesa manu ke launching na kia pesa manu ke stage kan yugi wiya gidi pesa manu show no pong kiwacho ni chulo jogo ja German ni kae jogi ni ka dong nitie pesa mane wan go mokwongo pesa ni wacho go nyando ni oro 15,000 ichaki oro 6,000 ichaki oro 5,000 pesa go kiriwo gi pesa mo wacho go ana wun na oro no redeem gift mara 18,000 ochaka oro 20,000 achaka oro ne 6,000 ana wun ni ochaka oro 15,000 jomoko chako uchokoro ne kiani 4,000 pesa gidito ginne gitie transport aya mano no wewe alonchi nokimia pesa mora kaka ni chulo jogi akia jogi pod bandi pesa nyaka kawuono Amiso Twango ne kadi Amiso Twango biro mokonyowa ne okimia Amiso Twango pesa ne te aya kiwe mano watako go shows yindi wuono ukiketa pin shows kama samatin gimane mira jaka bondo nyalo nyisi bet shwa chiel didek ko chako ni sioni ngeno chol 10,000 ingini yo atano 15,000 ingini ko ikia pesa mano chule show and then pesa giyore lainde e wame unataka bedo ko suspicious mana wun akau patik show mwago kenda kawera jaka bondo adi man mondo wor pesa lainde awun mona control bi kanda awun mashumo anonge pesa mani nyele mia anonge pesa mani nyele mia akir banya sai nyene ko wuge show kata mondo watni Tengo ikawe kwano Tengo kese kwano inywande pesa go Tengo enga marja tum ka wuke stage samara so iwajo an makoro yanyone blogani tema kwa leo to mewa pia na rio modho gocho go jatum wadwa makata na lunge show yanyone bloga in manager kendo witiyo jaka Kevin jaka bonda ngimo mi na lungi kan ni hande gimitim bro kiweri to were gi kwe nothing like management
ineno kambi miyao ni msanii no gino kini no msanii ena ngusha msanii ineno chieng mane timo na arambe there was big disappointment momiyo kata jogi no wacho ni gigo biro miwa chieng machal kama awuo gi German ana wuon ma German isani Ruby pesa nitiere and the instrument ibiro nyiew ni kako singni I have even the message iwinja nitiere arambe ma jogi launching mar Genius Record mi tim dura par ibike artist mangeny ma jogi osekonyo inge Genius oken kuongo konyo wa mokuongo gikonyo ji mangeny ne giwacho ni sama gidhi luongo ji kanyakla obedo kaka sherehe ka gikonyowa am patient arito gi mondo chieng'no to nade chieng'no chopi an gi mangeny through Genius an gi gima ne rach na kae gimindiko kani ng'ama somo neno indiko maber ni yande akiana ng'owa gi promoters you before I pack dhogi mar ochongano penjiri ni seche mane idwaro kony ang'o mane iketo MS mani wuoyo gi ja Sudan koso ni wuoyo gi Kisumu be alafu tretena Kisumu be kidwara biro be ibed well prepared yore mowadhi luwo kodi otimo you are threatening me and then isemis umera bwana jano kanyal bire gimomiyo na bire aseling adier jodelo aseling nyaka ne wati wawele ke Jakabonda aseling ago mana shows na organize mana shows na gidala koni agocho mana Migori agocho Sinda agocho Nyatoto makata eno kapenje na pango show nango nyeni seka adina nyaka inbox ne mar WhatsApp mandike na Jakabonda bana angumi atemo nyise mundo cool nekit aneno ko ole ochunya ke ana aporomoka ga gadier aporomoka ga nekit kirach na media social media nitiere gima koro tama asewuoyo ka mondo you blue tick my messages ineno tidhi social media yini pa kuri social media kaka in super manager matero jothumbe nyaka loka matimo kiang'owa inwa msanii kiang'o you fair amiso twango bandi pesa nyando nodok ma nyando ni emochako miyo 1000 mochako nyonwa chiemo kendo mar 1000 kawa leo ana wuona gocho ne nyando kani ndokech gi jotugo ma nyando orna pesa kare moto nyando wachi idi wuoni chiemo gi chiegi odi machieng mane ja pesa ne orundo no cham mogono kaka na rege na kawe metere odi iwuon ani ndokech gi jogi ini chamo gi chiegi nyaka rech mano kelno ni chamo gi chiegi omera Jakabondo analinga to kina wuo tawuo ne kecho hinya an upcoming artist is cast to gimarach ni anya yani anangiyo gi sympathy ka Jerman gini no gona rambe they were interested gi talent mara mane an godo iwinjo Abongo ana wuon na kora nyisi Abongo no chuna magocho ne Abongo iwinja nekech okadwa ketho Abongo nyisa ni Ruby ja Paradiso in upcoming artist maber imer mar osipna Jerman Ungeko banya tiri we Jerman uwo wa app ja Jerman ineno Abongo Jakabwana uguna ide munyisa ni Ruby ja Paradiso mokuongo nyeno gi transparency ni ketho Abongo Jakabwana yani ine makosa mano dromi ine mar Abongo Jakabwana koro beda ano kalungu bura kaya ngi mana timoro ni ande I wanted to clarify joge temondo ngeni I was innocent gigite bwana ananyalo yuak nikech ane magotum adira chung from Sario ginus nyaka sao chiko kawere ka kwaro donda rama to kadoko kata gisling achiel jotugo bende dawnegi ana won be dawna kaka boss ni kata ka tendo gan boss ni bro dakemia mia luor ane dawna jotugo be wuoyogo jotuka be idwa kata go mera bwana it is not fair bro ata jingo kanyo anonge pesa mesa mia bro yes amiso Rio nada Rio maber mokwongo mos then neno ba anakala tayudo kiwuoyo adwa wuok e life adwa dok kamachielo to tie magi madwa nyisi mathen brother koke chako thum dong ya koka chako nabire launching ni ma kora jalo wacho ne watiyo maber mane watieko maber
But gimetem guduma. Ina online again. Kati yale ng'ato. Imoro mana viewers gi joma comment gi. But gima ginyalo change onge. Kata mana jadang bed no kwali kata inemo ketem ne gik modwaro. Iwache online gi. Brother, ok de miyo duok ni pesa ni. Problem ma bedo ga gi upcoming samucha kotomba, uchako matek. Kendo uchako ka un gi yem madongo. Kung'iyo joma ne mbele. Kendo joge muneno ni bana kago thum ni jumane ng'ane chata seluoko ka thum yudhi o trend ndalo moko 1 week moro ng'ane chata sekalo samoro bende ko thum moro bathe ng'ato ipoka api oleng'ore ipong' dichiel ng'ane chata waseingo brother sami chako thum kain upcoming ko konego chak gi manager first kidwa ni konyri nikech mondo ma en company nyaka kongi ji manage ko kinyal ji manage ok inyal ndiko manager injo ok inyal ndiko manager nikech ka gima manager no dwa timo namba achiel kata kada ng'apenji ni bana manager tije ang'o e band Ruby pod kia ok na chai brother pod kia unungeni manager tije ni manyo tich and mostly jok mineno dwokore ni manager Ohangla gite jogo te kia manage jogo te ok manager winjo jogo te ok gin ga manager gin ga sales and marketers winjo gin joma dhi e club to kono ni anan ga miso miso go to maka madagi kel maso mane luongo ni sales and market mana gimotimo en ng'ama usi ouso product ni winjo ok en manager. In fact thum ka tek yudo band man gi manager dhi bedo piny to goro ne band ni onego bed ne waringo nang'o wan gi joma sales and marketers adi mwapango to gi usang'o winjo mano pod onge band ka manager bedo wacho ni sani wadwaro promotion wan promoters adi wan gi tiktokers mamagwa onego gibed adi wan gi bachi adi ma wanyalo goche mok wanyal ninde ot mano koro manager pango toro sales and marketing mondo dhiye but unko chako thum brother isedhi e studio samoro studio bende producer ko nyogolo ni kata thum nono to api loleng'ore thum ni oringe TikTok mokwanore yaw band idwaro manager isepango jotugo ikia kata ne jatugi wuoyo go nang'o ok jarito kata ji 10 koro kana biro first gimana aneno nyando de nitie ba Kevin Okal oko qualify mar bedo manager adieri mar Nyasaye poko gik gombo to gombo but poko qualification mar management onge go one en arrogant en ng'ama arrogant ma kendo kamonyono no kanye ma owuoyo kodi then kana pime en ng'ama kane gisele ng'alo moro pare ofukune to paro ni tetete mowuoyo godo mana ne gi below 10,000 nikech anyalo remember kata sama nowuoyo kode ka mondo mi otiek chula noketo man makoro ane upcoming makoro niduonge makata an koro apan miyomba pane jothumbe chingni 10 mane kindwa kodi malo kuma intie kaso kalni ni malo moloyo mapenjo di baba to kanto mana Nairobi ande nitie show madwa dhiye ok teka koda okawo pesa ole wi mesa koro kaero takwany mabe nanyalo choko madhigo
kata giese chego nanyalo choko kaka pesa bano nenu kete wi mesa kate ka kata wuok adhi kama dhi timo mak wana ng'eyo gi thum Luongo waiter. kata un nang'ia ni robi dhi mabor winjo kore dhi mabor nakone baba wawadhiyo winjo mana penji baba sike kata bani kani tagori kena piano gini doke penja be nagoni kata siling achiel ok nanyalo chaji nikech ang'eni ina wadongore kiny ni wuog mbele na brother anaseneno thum ka inda kochako thum kobiro rongo kipenje bro nokonyal ng'ado kata siling 3,000 e gate Prince inda masani neno nyalo ng'ado kata mana 500,000 e gate nok nyal ng'ado kata siling 3,000 ne chuno lumbodi Kisumo chula pesa ne tak aip neso mondo kogo thum ekoyud transport mochulo joge koro safari bar thum bor bro koro kidwa ni dhi mabor ma wach manyalo nyisi weri gi gimoro ni manager ustumi baba nago thumi gini mang'eny ka ng'ato ni manager onge go agolo posta abao kenda ating'o asombo sound gapiko ane matudo thum ni ane DJ ane mago kionjo ane mago thum katieko thum ta awuok achaka duoko gika ne miech jewegi okotama beda miso winjo okotama beda miso no to sani pod thum migoyo aparo ni iyudo 30 to ber to 30 ni kama ne jose kawe 15 samoro deyo idong gi 15 idwa ng'iyo kaka idwa dhi e soni in gi dhano ka tento ji aboro jogi biro chisiko mane chulo 300 400 500 gibiro jony kambi to mari winjo and samigero kambi nyaka ji sandre but jok mineno biro ni manager gi jok biga ni sandre jogi biro ga nokawo mondo okal kanyo piyo ng'ama chielo chako wuogi odogo kawo winjo gini joma nyalo biro ni girieko mang'eny kaka gine mane gigola adongo swak gine mane gigolo pija ging'ere gi ji gi mon moko mineno bende itodo ma odich pesa gini oko gi ichiwli gi moko adek koro paro ni dhi mabor koro koseng'iwa mama gi okonyi samoro kane suwe moro 2 or ni 20,000 ineno ni ng'ani koro maki nikech miyo moro man samoro Saudi Arabia koro miyo in bende in e bwo jende no ok inyal wuoyo kech in namba no bi ni onge go koro mondo mi konyri ego koke media kidwa dhi mabor weri gi yokal kodhi to dhi mos an faktan kaka natieko kode pok agone kata sime wach pesa no ba nyaka nawuogi apano chieng' manugocho dede ne mana manye dichiel to joga to nachulo mana tiekorago winjo koro weri gi wach mar go koke media brother in go thumi but pod weri gi manager ka nitie ng'ama volunteer manyalo konyi gone ng'ato simu babing'e bama kama niye jathum wadu kanogocho kata thicho go thum mang'eny without manager to tiyo winjo koro wendik wek ting'o miso bwana anawe wadwa makosimo moroka nani Ruby umi ja German kod jasori owuo aduogo badai koro tem matek in pang soni ka thumi biro gik kama ibiro yudo manager ibiro yudo manager to kiketori garaka ni ilawo kaka jothum moko osedhi mbele ni lawogi bro idhi lawogi miti gi fuel mang'eny michak ileng fuendi no gikoni chopo boki chopo gimiloso be onge chien be we karach winjo koro an mana gima nyalo nyisi ni focus timany kaka imako jotugi pod in upcoming chul jothum kendi ma kopo ni jatugo wuok to wach ni Ruby ok ochula inyalo yudo kaka idwoko penjo to sani jatugo nyalo nyaka weyi lakini kare pesa timo ng'adini mondo chule to ok ochopone an mana gima nyisi we ywarigo kale online we odhi oyawo band ne konyalo yawo konyalo wer to wer winjo we dondori kode media ko yanyi ng'i gigo bwana ka dhako minindo kode ei ot molonyore duk mirilis kuome momako eche manyalo yanyi e media koro wuoyi wadu minwago ka duong' tipare nyalo yanyi machalo nadi koro gigo kiki chak ikete media an mana gima nyalo nyisi bro all in all Nyasaye otelni Awuotho ndeso iwuoyo ka ji 10. There's a wisdom.
Kudos, Ruby aparo ni winjo gimo wach no koro Jerman nyalo mitho mondo wache gimo dwa wacho baba. Karibu sana. Akena kijira Ruby ja paradiso. Okay, thank you so much. Mugongo Pesa Doli, Kevin Jabondo, Jasudan, gi Ruby makore nuwon platform wantisa nene kachiel to gi jo winjo wa mamoko man piny. Amusu no imore uru kamora mora mauntie. Mr. Di chairman nanitire kae Mr. J Jasori, mano chairman mar Genius Records. Aparo ni abro invite banka sawacho kumadacho matina. One, aparo ni conversation ni kaka nuchakore kumu nusichope kode. Amiso koka amin mugolo submission mare, okete okang moro. Ko wada maintain okang mana amiso sekete no kikwaduoke chien koma ne entiere kocha. Gi bang wacho mano. Sorry? Okay, thank you. Bang wacho kamano, ada wacho ni Ruby as an artist to gi Kevin Jabondo as a manager gin gi certain similarities gidwa chalre character wise. Ruby bende is just an arrogant low-key. I must say this. An arrogant low-key and talented though. Mano does not take the fact ni talented away from him. He's very talented. Mano miokano approach wanawacho no kero wabulo sunyarambe mondo mi wane kakinyalo konyori. Why am I saying ni an arrogant low-key? Ruby, I say interact godo one on one. Okay, usibedo komanyo wa mang'eny chien kocha, utagaga gik moko mang'eny, utag Jay, utagwa as the Genius team. Mondo mine wakonye. Koro chieng' moto ko ayaw live to biro, ayide to wacho problem ne tuwa wuyo kanyo mwacho no ke nyieni we waset ni date mondo wa team ni arambe kech na wacho ni ohaya keyboard, ohaya drum set. Wapanga arambe mwamie date. Mwa nyiso Ruby ni Ruby arangibu wapango ni tarik makama dwe makama ta instructor gi manager neni ni chieng ni biro arambe ni wadani mondo mi pesa uma ungodo ubendu ubigi pesa umupedhono ma pesa umupedhono bendu biro oro nwa namba ngob miu mitimi arambe chieng no kaka ungami go ni arambe donge utiyo dhi upango tich nini adani mondo mubuke pesa moro kata na sling beach ukete upedhe kacha mondo mi arambe timangowa odhi maber ada nyiso ujo dalawani until kata odiochieng' manigo yarambe no Ruby nokomanya manager ne nokomanya gipango show. Ruby nigi target mar sling budget manomiya ne sling 115 budget mar gik manodwaro from Ruby himself to ane manyiso Ruby ni sawa ka budget is 115,000 that is fine abro wuyo gi team na but abro nyiso team na a budget of 150 so that pesa ko drama malo matin no wanyalo kawo ka chila modong nikech no mention na drums o mention na keyboard to gi microphone kona ni 150 no at least ko mano nyalo keta kata mana pesa modong malo no nyalo keta for transport maru achila ria dek kata gimo machielo ma beche nyayudore ma nyalo fit within that 150 wabro kaunu koro unu whatever umungo ubukel kanyo ochopo nyaka chinga rambe ane magocho ni Ruby manyo bino mera to utimo nango benitie manager ne men Kevin ni opango tich bunge tich manager pango tich mele chuo sling 6,000 to wapango ni arambe mara 150,000 koro Ruby oknyal bedi arambe ni mara 150,000 odhi perform ne sling 6,000 iwinjo. I didn't blame him na acho ni in fact chinga arambe no jogo friends wa mag Genius to gijo Genius team ne no na arambe no koni ngogoni kiche Ruby himself migo ni arambe ni is not here. We just pleaded with the people which no mera nyathini pudo team samoro koso direction to manager neni be kind of or lack wisdom moro matin koro gimodhi timone kikwa timu marach nikech nyathino timu marach wano timu tuma patwa mondo wae arambe no time kanyo mwa bedo successful mwa yudo beto no meet target wa manwa manyo no awuyo gi kijana ni manyise ni gima timore wabu dhi nyoni tools one pesa kwa miyo kanya kwa pesa nuwa miyi wabu dhi nyoni tools tuwa kao tools world wongi tuwa present ni to Genius uwon nigi launching moro dwe mara par the first actually the first weekend mara dwe mara par kuru chiengno wan gi jomo wasebedo kwa konyo kata an miyo no konyo rege magiwergo ni an ni ntieka
Genius osichung kode takoni magi achiel kuom nyithiwa mag Genius koro chieng' wabulungo gi kanyo mabro goyo kamano go mabro miyo gimo matino bo miyo in bende chieng'no emoro mondo mwa present ni e gigeni gi at least mondo ket nyasi no obed maber. Dino ni nyathini nochwanyore matek mano dhaore kaka en pesa kano oseketi no pesa kano osegone rambete miye no onge gik moko ohaya tema pinje ni anito gimitim dwe mar 10 ok bor. Haya kaka gisebedo ki haya gik moko ni mondo ivumilia kodwa warit target cha. Genius emano goyo ni rambe ene mono panga rambe nyaka gi date ne ene mo chako panga chieng' miti mang'o ni miye gigi obedo garaka. Nyathini nolorre gi weche modhi nyaka odhi tung' koni odhi nyaka ir joma ne osiepon koro moluongo mondo obi okonywa machiel kuom gi ni ndakwa gini koko ok ong'eyo ni ya indakwa gini gi wan gi joma moko go wan team achiel onge gimo nyawuok go ira modhi onyisi ndakwa mokoso mokochopona onge gimo nyawuok go iri ndakwa mobi onyisa mokadwoko ne ndakwa no onge gimo nyawuok wacho kuoma mokadhi nyiso jasori ok onyiso jasori koro wana team achiel en ng'eni gino kia oluorore inbox jogi kaso chieng' moro onyiso wa call ka wagocho ne kore call an gi jakom mamarwa menje jasori koro watemo explain ne nomera gicha wadhi keto weekend mokwongo madu mar 10 wamiyi gigeni ka otwa mani en koro kobirito kaka gigo wami ng'ato Rubini ba wachonwa koro wadong kwa penjo ni to Rubini kindu wan gi Rubini ere ng'adwaro kony kata ere ng'amodich gigi sana to koko mondo wami ng'ato fine mano is okay joma dwaro gigi ng'eny sana madwaro mondo mi wakonygi kata joma lungu warambe ng'eny sana mok en Rubi kende koro nadhi afwenyo gimoro mar nawacho ni an ng'ama duong' Rubi en nyathi ma oromo bedo wuoda koro nawacho nyathini ok abi respond ne wawe direction pod olalne but manager ne ni mana gima na miso sewacho cha manager ne ni be poko oken oko qualify mar bedo manager aparo notema kia nikech tell me ere kila pango so ninio ida pango show mar 4000 in gi jotugo aboro ira haya gik moko tida dhi go show idhi go enang so Ruby moving forward kaka miso sekonini gol gi social media but nyiri anene wuon kaka jathum kamidwa dhi poditin pod ni chako mayo min gi talent bed gi luor to bed gi bidi ubedo gi syndrome moro mar ni am the next big thing cha wani mako dogo kiso nyani koro ingiwo koro kidwa koro kawo minga machielo mano is not our problem wan gi mang'eny sana jo upcoming wete ni mwakonyo makaka ni wacho mani kendo mano bedi konyo wanya sayo je chunyi iparo jo wete ni mamoko modich gigi wanyalo miyo mana mimi nenoka are kanyo nyaka kawuona mpuka engage ga aneno ga activities meki lakini okadoga engage nikech naedo ka samoro kinyalo understand koro kum kamano awacho aboro wegi kanyo yena uru mondo miarwak jakom na wan goka then koro wawenu papo nyabe kwa mbele karibu sana Jeje sorry kidogo tu chairman okay Alusi sorry yeah kidogo tu German yes I remember that day you called me about the fundraising, yeah? Exactly. And I told you that that date I was so committed somewhere. Yes. And I remember chieng' mani chako wach ni mondo mi onyone Ruby Vyombo. You know in present, I remember. Non-present, we were there, even Kofi Kaduri. So a comment section ni winjo kiwacho ni up Kevin mano manager Ruby. Do you know ni Kevin also biro kai go kama wachako live ni mokwer ni enonge kumane gindikre gi Ruby ni en manager. Do you know that? Oh. Yeah, ondiko ni owacho kae ndi maler kane wan ka wate kanyando benika ni enonge kumane gindikore. Nena jakony. Iwinjo? Means ni kara no dwa use nyathini. Ano kaluor mar ngise. Ineno. Mano raj. Dongi yu ka udwacho ka ni Kevin nogo ni mono nyise nwa tiyo kode. Koro wan koro wan wadhi tiyo kod Ruby mondo mwayudo ango. Wayudo gige go thum wachak wer koso. Kechato wato kwan juwi. Anyway, mane point mana an godo. Koro anyway. Chairman, karibu. Chairman, apani nyalo donjo. But Kevin mislead nyathini. Makaka giwere no. Obedo eye open ane nyathini. To nyathino kawo advice ma miso miyecha. Owere gweche makia manyo manager kiango okungo ji build mondi ogere nikeche arambe geno gunu na nyisi nyaka no mera wugo sipeni jothum wete ni mingiyo go amiso twango geni ngageni kata kama mingiyo go mondo michinga arambe no kata koponi ni onge gi pesa usipeni ka nyalo yudo singa bisinga par moro kel
kata ng'ata achiel mane gikelo nosiepgi ma jathum ne onge. Ane na gocho nyaka na lusi, ane mana gocho ne ji achiel ariyo nomera duru konywa rambe mar nyathini. Koro anyway, chairman inyalo wuoyo. You summarize it all. Anyway, Berurute, okado longo nyingite ungero. No coin is not a must. Opportunity nyaki coin ngato coin and chewing. That's number one. Genius has two sides. Genius jalo coin to way the kumedi or genius jalo to mukodi biashara. Ruby is not even part of the team. I just for more to rather about more coin. So no beautiful. We saw the talent. Ruby has a talent. Ruby umewere. Kaya Ruby jalo di mabor. But Ruby make a dog pain. Ruby is arrogant. In a polite way, must seek sympathy. Onya pimatin. Ano internet gigu kauru kawa dia sorry aluru kabisa kindaero kauru gigu mingato kita na fanyi sokaraja jamani onyewo na gigu pesa mudong arado na 121,000 mudong go amie kuro akero namni jamani pesa ni timbo nani ma wana mo solo ne bloka usikiri Ruby na guru ko dikale ni kia bale ngani emago I told him Chingarambe, and I'm telling him today, Coco Loco Pache, all we told your phone, and we power of four, and Korea. Kokayani ganat, but Malabira. Okinyan Kao, Kijana Madwago Ramene, Katakar Bedi on get pest. If the Pangole show mock to look at 10,000 to 1,150,000, Mabeno Ayudo. Kobino Koro Ruby, you don't okay to make a room perform. We are not interested in all that. Ruby Yellow perform. We don't okay where we don't go around. One of the money genius program was a code. Mapoko Gona Grab, Mabindi or Marubi. But we chose to decide somebody from outside. So that coin is not restricted to coin. We don't have any affiliation with Ruby. We just like what he does. So Ruby, I want you to humble down. Because I think personally I'm interested in your talent, not your character. Character thinks. You have to fix it. We're not in the business of sympathy. We're in the business of elevating and empowering. Sympathy, if that cause us. One can get you in the talent. One can get you you're a friend. One can because you're respectful. One can because you're willing to work with other people. If you can't do none of those, then we don't have a business with you. Magoli Rambe, Pefano, Okunyal Kata, Chulu, na bill na maru 1 week. And personally, Okunya Chulu na eja keno ma treasure, mani you need of your tipney. Anything. I want you to be humble, Musiepa. Ingeto. So, nikaboko benongo ni manager, where you go? Ngani because afali beri sponsor kaje moro manyalo no nika uno Ruby ne paroni no vie short ko bi maber wa mie transport. This guy is not going to help you. That's a fact. Ko eroni blog kakato ko do follow, I don't care. The Kevin iwundo kijana ni iwite. Na bingiria hon. Usually, first weekend, check the calendar, come get them. So, kid one year making out of the dinner from your gato. We don't have a problem with that. One person, one give friend more respect the more team, the only one you go near Ionge must succeed because we have the networks. We also have the money, we are blessed. It's the truth. So, Nyaka ibed ngama dembore mahamo. Kokitimo mano, talent is nothing with nothing to show for it. Then you talent younger person, get you nothing. One probo konyi.
But Nyaki be correct. If you check disrespect anybody in Genius, this is the first and last. The German mute. Giliano, upon it is because of, let me just drop the network or time open mute. Let me just drop and then come back. Okay. I need to come out here. I'm not a person who look at social media accounts. For me to invest in you, I like you. For Genius to invest in you, we like you. So, Kochuno, did you mangan, Madwaro call Moloi, Katagito, to pop you that opportunity? Kikiching Borona to take the Paronian favor. You're the same person who is a Geneva or two Geneva Gora. You probably perform not over kind. I remember nobody knows his money I make in 1 day or 2. So don't do that, please. We're not here to use you. We're here to work with you and we grow together. Either in business or in friendship or in partnership. You choose one. I'm not happy with you, but I want to learn because I don't want to say so much. Genius is here to stay. Ngamokoere is fine. Ngamoere, you will see. You're not going anywhere. You're here. Away Gamano Sepa. Politin, Dembri, Dongri, Kori. It's in Navato Gimaraj, Singona, Lakini. I believe we have told you the truth, and that is what matters to me. I really don't care the rest of the things. Social media. I'm not interested in all that. I'm interested in helping somebody who needs help and is humble enough to accept help. So continue. What did you also work? Amiso. Yeah, Miss Onola. Amiso siapa na milo na dia live band ni rongo kana ndala last year ongama be. But I'll find him. I have his number. Kono ngamani kona geni question ya Lumisa, but that is my position. I don't need ibede ngama hore. Hori totally did not blow the job to that. Kawanya lo share ni kama ndiko no text as Genius people. You be surprised that I don't go to support yourself. But we are not going to do that. Because one come and loss of Keto. Yori, get rid of Kevin. Kevin Ibulunya thing your mera. Okay, I'm a bear. You need to change. Come on, the manager. So need to pay the Gwendala Usipa. Lucy, advice to Jede. Nine kaka papchalo. Please. Okay, kaka yeka rengo do. Yep. Jay, chairman, huyo maber sana kendo aparoni Ruby okao points go kabisa to learn from the mistakes. Yeah. Koro Ruby kama gijo manochung kodi Team Genius mo otimunia rambe ka ine show to show me the timo cha ichuli 6,000 tiweyo gimitimo ni koni is worth 150k plus. That is bad, bro. Ruby angisi ni kony biro dichiel. Opportunity comes once, bro. Ok nyal nuore ka Genius odhi to dhi gichako gikaw ng'ama chielo. Koro ng'i kaka inyalo manyo Genius team ticket gi group call then ikwage ng'uono gima nitimono mano tuwe gima nyalo wacho. Anko kidogo unaweza ongea baba. Yes Jay. Allow me say one thing. The one to do when don't go when don't question any pod what they call. We don't have time to hold grudges with Ruby. Yeah. Ruby pod what they call you. Pesa no ntiye ni magpesa no konyo go be onge. And man is only bona pesa no kawun konyo ngato. I have the text here. Text don't lie. Kiki check in dikine ngato text moki nyal rucho. We take back. Muzo yema ni angeni no do 150 plus me or na 121 modongwa me akonyi. What kind of shit is that, bro?
That is nonsense. Yeah. Don't do that. Don't do that. So this is what I'm gonna say. Ruby, So you see, Chairman, can you see what is writing down there? He's saying it was directed. Means it was directed by Kevin, eh? Alusi, Ruby should speak. He needs not to write. Only go speak my platform. Yeah, and mute. every time Yeah, ko nyawe nyalo mi anko anasetieko. Yeah, indako ko wuotho gi Ruby chance owuo mondo wendi ko wach ndugu. Yeah, aneno ka otemo keto chats gi manager. Aparo ni manager ne mislead. So the chats is not we are not here for the chats. In your mic then equal genius. Alusi kajitimia. Ni ya nangani. You have a choice to do it or not do it. Don't you? Yeah. Yeah. It might approve, but you go ahead and do that. That's nonsense. But probably because they be the fact the way we do our things will not change for anyone. Ruby, you're going to get your start the first weekend of October. Everything that you ask Junior to do for you will be done. Yeah, Ruby, come to camera and then you open your mic kindly. Alusi, jatu moduba no kanitire peny kanyi nyalo pandisha ko Java nane no peny kanyo. Yeah, Javo, welcome so much baba. Wanachoma bana. Yeah, Java is here. Konki, welcome. Gopeke sara. Yeye peka ni lili gani? Gopeke sara. Itinya lo ko kende itinya lo miyo indako kuongi mondo koro iwachi mondo ibe wachi kuma chida na yudo. Yeah, indako wachi and then now Ruby nyalo summarize. Yeah, okay. Yeah, uncle, time is yours. Thank you very much. Mara mingi I didn't want to talk about it because sometimes ukiona mtoto anazungumza na pia anaenda mbio anafaa kwa guide. Sisi wakati tulikuja kwa haraka nafikiria in fact huyu Jeja Sorindi alifanya because tulikuwa tumesema tungoje kwanza wakuje because I was a guest of honor in that na wakati jaribu kuongea now Jeja Sorindi said wacha tu tufanye hii tujaribu kusaidia tutaona because vitu zilikuwa zimeharibika. What I wanted to advise that sometimes internet never lie and don't do anything in anger. Ukifanya kitu kama uko na hasira unaweza haribu sana. Ndio kwa sababu mimi mambo ya hii kijana nilitaka sana kusaidike. Nimekuwa nimeungana na watu kadhaa na wakati huo tukifanya harambee kama mnakumbuka the first one I made ni kwamba tungewacha kwanza paka akuje, but now Jeje Sora akasema wacha tu tufanye alafu tutakuwa alafu baadaye hiyo mambo ilikuja kaanza kutokea sijui imekuwa hivi sijui anataka kukodisha nini sijui ameandika text. Mimi I didn't want to talk about it, but I can advise you as my son, my firstborn, if you want to go far, learn to listen. Don't be too much outspoken. Na utasaidika because kuna wasanii hapa hata nimeona wengine walikuwa hapa chini wakiandika sometimes they have reached out to me na kama kunaweza saidika inasaidia, lakini usianze kupambana na kuongea kitu kibaya. Hata saa hii kama unaweza andikia nani ya kwamba hiyo pesa mpatie mtu ambaye mnataka, hiyo unafaa tu kuomba msamaha. Hata kama ulikuwa and somebody does not steal alafu aseme nilitumwa kwenda kuiba, we don't have something like that. Kama unajua ni mbaya, you cannot be told go and steal and then you go and steal and then you say that nimeiba kwa sababu nimetumwa. Nimekufundisha kama kijana yangu, you can either decide to take it or leave it, but hiyo ndio ukweli. So sina mambo mengine, hiyo tu
nafikiria tumekuwa tukiongea jinsi tu ya kusaidia. You are a talented person, you are upcoming. Na ukitaka pia kusaidika na uendelee vizuri, usijaribu kupata kubwa zaidi kuliko ambao unaweza meza. So I think that's the thing. Thank you very much. I pegged. This is getting my pegging. Kuro kidikia ikiwa rules ma king. Hi Dolly. Anaona kafanya nini king please. Dolly. Kwa kelele. Oh, okay, it's okay. Ndio Ruby mondo wachi kasto watie kuru kaber. Yeah, mano be sawa. Ruby. Unmute. Okay, baby. Yeah, kuja kwa big screen alafu unmute. Acha kuja kwa big screen. Mbona nani yana? Naomba umute your music. Mute your music yenye iko background. Lorna gimana? Ada switch. Bas. Uinja na. No sauti ya Muku ngabero kamano Jajerman kwa halo Mukongo ana kwa yongono maduong kabisa message na ndeko ana manandeko gimoni wanandiko message chingma otiek timarambe to Kevin Ogocho na openja ni tutieko na ongi jo wota kono ne Jerman or na message moka ni abro miwa instrument dwe mar 10 to chako ne mano jogo nok dwa konyi jogo ne dwa tiyo kodi mondo timango mondo sol kodi pesa okinyis kata Jerman onyiuni kata mana piano kende gi snare chak godo kuri ngene ambe na uru message kalore gimano kichene mane jano director kuri agomos ero malo no kodonyo mabera kore gini ya kore bena kaka dano bata kwa nandi na wa ero no sound match akwayo ngono ga Jerman deja sorry akwayo ngono kabisa ani gima nyawacho agondero kamano kuom biro wach mar social media ni ne adieri nokadwa wache kata wach ni nokadwa kele social media gimo na kele social media nyene masiku kayanya oyanya post gik moko manone social media kore mami abe na atemo kwere kata gi private WhatsApp ma podo dimbele gi geji mami abe yano wa kaka dano ma bire TikTok kai ma address nyoro agocho ne former boss mare abungu jakabwana mopimo na weche mokachila ne kuome momiyo no wuok kabongo chala ge makagi koro mombe yano wan koro kanya ngono ngata akwa ngono team genius akwa ngono ute kata nyaka Kevin Kabondo ero wuok ebe anakuwa ge kwa ngono koro mano yo ma endakwa na bisa kwetu chimano unjo team show no na sawa nyuka chimano unjo team show mar Kevin noko nani Ruby ngale nga 20,000 no adi manyo ma mejogo nikech angin na trust ninyen ni pesa moro kalore koro ero chiengno baga ma okoto manade ochako ni jo kadwa konyo to konyo ko chulo nyaki yor ne pesa koro abingeni koro akia gima notim koro mano biro ga idea made pago sono ero no bedo baya mano ko tuko ber era menyo de ber ndalo ya baba bona ndi yo nati mede presa dala wa na ura wa ya ndalo manya koso dane makoso wena uru wona uru ato wona uru ngeni kata chichili no mako na lakini korguru na kwangu
Okay, sawa. Really? Iwijo kaka the young boy wuoyo donge. And the team. Onge shida. Obo yudo equipment go. Mani wan gi schedule marwa motiyo go, obo yudo equipment go. Yeah, koro aparo no winjo advices manu miyego. Koro koja winjo to lokre. Obo the mabor, he's good. He's good at what he does. So he just needs to calm down and follow the process. Yeah. Then temper ne bedo malo sana. Kodo tin. Obo life has a way of handling all of us. But one thing they call it, we never changed. Despite everything that was said and written, we never changed. You know, for anything what we do, we come live, come until live, we just give to the next person. That's fine. But those things are meant for him. We did a bit for him. Yeah. In his absence, and what we call that has not changed. We never changed. We cannot lower ourselves to the 10 stars. No, we gotta go move forward. Yeah. You get it. So really, you're fine. I mean, always. So you need to keep the money at the 150 plus now is there. Nobody has started. So you and it's coming pretty soon. Yeah. We just wanted to do that to get a function, but so we thought it would be nice to do that day. Otherwise, because of me personal. We should have just understood where we came from. We all learn, we make mistakes. Let's try to do better. What time do we get together? You get it. Yeah. You know how to reach us. If you ever need our advice or anything, we're here. Okay? Thank you for your platform. Amparo no winjo maber kabisa. Leatherman, you have something to say and then I'm good to see you. I'm very good. Aparo ni tijana ni kutani mnyo kode. Iburo mnatemo mi guidance nyuma tent. You've been there, you just survived. You've been around for some time. Ingi paka kumbele konde manuva. Mondo mi female artist will survive in industry so you don't know ka it's a 16 years. Yeah. So when I feel new code the personal relationship or inyalo reach out inyalo mi guidance ka ukiburi work pay focus talent maen go the mabor otherwise when onge kode watch gigene wapango ne kaka nwase pango picha za genius one programs mekwa por na ti por wala na wapango ne the first weekend mambo October mi gigono mane kaka wan por wapango koro ene mako kubiro to wacho ni kare message ma no we minga machelo ngara no manisha koro wayero ngara chile jo mabo biro kanya but ko biro obro receive ge hatuna shida Rupi winjo the first week of October make sure yeah the first week manu winjo maler kabisa and then gigima miso no ngisi cha advice mara miso cha weri gi wach manager Monday tich ki yudo chul jogi kaka ine ming'eyo chul jogi weri gi wach manager Imagine sponsor machalo jai kama to me pesa titi mogo show. Mok manager. Mano winjore. Yeah, mano winjore. Mano winjore kabisa chairman. Odoko ero kamano. Yeah, aparo ni gino bedo analyze maler koro weche ber. Okay, bye guys. Keep that spirit. Mungu awasaidie. Yeah, thanks Uncle. Joy Jasori. Nyando. Sahi nilikuwa Joy Jasori. Left but gimora mora ni sawa.
Yeah, everything is has been put at the right place. Oye mondo olokre weche mang'eny. Jabiruse no were go sani. Otiyo chul joge go kien. Yeah. Oh, Ruby go here go watch no. Yeah, uwijo. Use kaya kichimba niya to uwijo kabisa. Oh, mano kare bwana. Kutiyo ko maber. Kutiyo kama no to amor kabisa. Jeje sorry. Ah, baba. Alin kama nini kanyo ba? Nyando yo. Jeje marwa yo. Ngoja ne. Alin kama Nakuru kanye wanasome. Somo Nakuru Day, high school. Oh, Nakuru Day. Kala li St. Joseph's Primary School. Andre an kuma mi sabab. Yeah. Yeah, emantiere. Industrial area. Ane mabaya. Yeah, kani di mondo wamanya mo. Wani wakso mo mates kanya mo wamanya mo. From goes a date nyaka from 4. Naga from 2.